Ingene jikia kwa maporo wantie. Poro jikia kwa mawantiere we watangu no. Poro jikia kwa mawantie. Wade. We yue nu kamera, poro jikia kwa mawantie. Giwane no za. Ango cha kuweyo kangato sedonjo kacha pod live onge ngalo. Okdang wabuto ngato. Atang bed marach. Ngato sibiro. Ngamo biro no December wasechako. Donge ngato sibiro ka. Wachake gi mabor. December wasemoko. Wasemoko December. Diego sedonjo kacho mara wasemoko December. Blue Ridge. Kawuono wan Blue Ridge gi John Junior Bunyasega. John Junior Bunyasega. Wan Mbeta. Yani wane Mbeta nitie namba tu wan gi namba chelo. Koro ina no Antos nyakora Lewi. The Sudanese, the ane cameraman. Mostly okabedi gambele, but kawuono chuna bed in front of the camera. Then koreka wan gi Tito. Security. Warika gi security. Koro kawuono ngama kelo noma. To kela we watang ni kaka kachali pang. Ka ipango ipange kai makoro wadwa dunyore MC Marina dunyore dunye kamera ne wadi uru jogi poko neno gin umane to magi chalo monu lemo mono ochiek Jerusalem ya Wale wana wa Jerusalem ta Kori igen they reflect code we get baba ili pani entugo koro ma V8 na aweka mano V8 mari security ili nyane no security ki V8 mare bata kore ne gidona na mafaindonge akore but puonjire luoko gari Joga kuna late ke sana ke Christmas ne ke yesa ni Antos your account has been locked. Abe ana na wewe mambo na chwanya gigango. Joga lock account mara para. Samoro ginano sura ni sura ni get started. Okay. Ma sura serious. Koro watang na jogi kaka maandalizi timore mbele kacha. Gijo mosechako nyasi wan wasewuok nu Nairobi omere igene yani ichulo fare mondo bimiel John Junior Mbeta donga to ni mana piny ka ideno mondo mi wuog Nairobi kende gi gari nyaka Mbeta ichalo ng'amoro idho ndege keche wuog e ndege intie time romo kinya idho gari mondo wuog gi ndege iwuog gi ndege Nairobi mi chop Mbeta to nitiere na mane nyalo goya bal but ni bi Blue Ridge kori ingeni ko pone ne in around Mbeta to kinyo kibiro nkech an kinyago show kawuono mielo John Junior kinya chwado shona kinyago mari bado pok ni nyisa ba nyisa kamera koro kawuono en mielo John Junior do kawuono mielo wonya saga papa lakini kiny nisgini magi kongo ne menyo kamera gina akoni gine wasechaka mine nogo okni gin vacant osemti ne kisongo bakya achal koro kan ge japuonj na bwana japuonj na moro ma serious ng'ama osiep na be iwinjo koro in ma kamera sama dhi mos in koro kimenye in koro imenyori amenya kora menye leo bas koro we wazungu kama master manyen kapo kinge ilonge ni Tito lo AJ Styles niga ngani my wadi bodyguard mari AJ Styles anyway ma serious we atang ni go full no it's your device wangi not bio kata security goro security ko mangeny boy security to ko mangeny to kidoge pek but amwalimu donje koro person na again koro koro my mail tiga bal ko
We watang po gingeni ka serious. Nisikia ka wele choni. Oh, ne? Wele choni ka. Well lipi. Oro makamunda wuoge jogi tiene etipika. Wuoge jogi tipi. Etipika. Kono kini we are reporting sechiel kizungu temete. Baba ida keto kizungu mbele kamera en gima late. Kasi ngeni en live koro mane egi maraj koro kaka dibede edited. We are reported. Wacha bokati kimbele kon. We are reported right at Blue Ridge. And it is sweet to be here. Oh, dances are going on as I start again and jogging. Tomorrow is the day to be in the Blue Ridge, Beta Lusenga. If you are absent, then you are absent again. Makizungu no beber. Bwana kadona wacho kizungu maraji. Baba rewind. Kizungu moja no. Kizungu moja no wacha Kiswahili ya. Kwa sababu Kiswahili mikia zaidi. Utema ni Kiswahili baba. Ingejo sedonjo mang'eny kinji adek. Jinde kanyo to. In fact adek wada convert kitu 30 sani. Mana machiegi ni sani. Majamaa kidwa wacho ni ati jok maneno. Majamaa wanatuangalia. Watazamaji. Yeah. Ile leo ndio Kiswahili yangeyo. Watazamaji, we are reporting live at Beta Lusenga Blue Ridge. We are telling you that 25th is the day to be. We are going to do fun. Manube Kiswahili ngini michache. No ningoje Kiswahili toko nge Kiswahili tine wi. Isa convert Kiswahili temi ngeo bero Kisungu. But it's okay. Temkata dhuluka Kiswahili kia. Tunaanza tena. Watazamaji hapa tuko unaweza ona ni kama pwani lakini ni Blue Ridge na Blue Ridge Beta Lusenga. Tunawaambia tushakuja hapa tuko Gangari chadongiwa choni ati waganguri. Ganguri malo yani tuko Gangari. Inyalo bero kata giwoni mondo ngene Ganguri ma serious. Security kutai. Ndio na wake ismo Ganguri is ma serious. Tutawaletea comedy na dances. Tuko hapa watu wengi. Sasa mimi ndo nimetangulia kwa sababu ninajua Kiswahili, nimetoka Nairobi. Bwana Nyiro bwana. Nimetoka Nairobi. Baba Kiswahili tingewe. Meanwhile, kesho tutakuwa live pale YouTube tukiperform. Na kama uko karibu, entrance ni rahisi sana. Kulipa gate ni rahisi mno. Unaingia tu pale Blue Ridge, unalipa tu pesa kidogo. Nilikuwa na leaflets hapa. Ziko kweli. Pesa midongo. Jadha tokimia kamera mondo ginge ka kiera. Ni pesa tu. Mimi pesa kamera. Watakuwa acha tu tukishatoka kwa. Jadha. Sawa. We appreciate so much. This is my security personnel. Original Rambo is calling. Ya Antozo mara konjo nyingi bwana jogi dwange. Antozo ya koralewi. Turumi nchini. Ma koro one home. Ma koro gwen. Kawono mabedo surprise jatendo yekete kamera. Mozi okera keto kamera kocha bwana. Jikia ya kakacha. Koro we abe jumani wacha negiro. Iwacho ne? Kawono and boss mara oyekete mbele kamera. Ana bedo ga tok kamera kocha. Kone gene kawono wan gi John Junior Blue Ridge to King one ka gefanya sechiel Kiny en miel to gi nyiero motimo ka petrol ni fande yani Christmas in style. Nyathi wiro kama nyathini ka ino bwana ka in beta kata mo be I travel chon aneno ka jibuku atangni kaka jibuku kocho mere Blue Ridge jibuku mere ma ngato mako jo makoro discuss nitie japur moro biro ko wacho ni ati en nyaka dhok ingado ne gi rooms nikech oko onge samo dhi loko godhiang osechak ka mere nene mago rooms nyaka malogo nyise ni nyathi ma nyako dhi bedo nyathi ma jaber. Yani nyiri nitiere mok luong ni nyako. Nitie nying moro momegi ma mokuongo joma savo ji Blue Ridge eminya kata weyo ipenjo ni yawa koro akaw nyako ni awe chiemo moko sa cham to yani nyako ber mene makoro dwa kata inge chiemo mukelo. Okay ni nyaka is not just a gala. Not gala. Ingama winjo wa share gini wadwa ni Kiny ka opong maraj na watang ni platform iluongo ni Fande koro ma watimo preparation
watimo preparation Bande. o koponi ati ing'ama dwa bedo yendo inya bedo kanyo. Aya, koponi in gi wendi moro idwa ni bedo oko to pigoi. Ibedo kanyo to pichwadi yamo chwadi ineno kanyo. Nyisgini hao chalo pwani coast. Bisetango negi gine ni nanas. Ka koro chalo pwani. Koponi dwa neno parts of the body. Kiny ndika parts of the body. Ne wachigino matek. Koponi dwa neno parts of the body. Yani sehemu za gine ne. Ka Kiswahili mochanda da chengo wachina. Koro ideno ka igata maneno gi. Nyisgini gimagine no mambulu maidiere ne. Manuel kika gine ni en maridadi. Maidiere no mano. Maidiere no well. Manuel ma serious. Koro kopono kibiro ka to in around Mbeta. Message chako me security nyero to asmanu imbe pogni biro wako. Tim mwabafa. Tim. Gino sedibogo ti walo donge. Okawala penja pe. Baba tango no tiki maonge. Nyijoge manitie. Goro kako poni ati niji ng'enyi to liet ng'enyi ikudhi. Ka chal ma Mombasa ikudhi. Ok en achiel. Ging'enyi gin ka mag ikudhi. Yeah. Toko ni dwaro create mari order create. Ini order create. Mago gik mosechako donjo. Let us show you the place. It's a cool place by the way. Koro kawa dog serious. Manu pudi pengo. Baba nya ground about. Ground. Ground. Machi pengo. Nya ground about. MC Marinash product. Ipengo donge. Pengo manoma ka. In fact, I want to use Johnson job. Ma odekni don't touch. Yani kikimuli. Usijaribu. Macho shavu. Mario. Mary ko imita kama ki Christmas tango. Imita ki Christmas kama nango, Ito chapa. Aya koro wagone jogi oriti mondo wakone gene timore kamano. Bas gima mondo tima important koponi Mbita si katibel maroma be imagine ni waya Nairobi no wabiro Mbita mielo John Junior to ini onge asi the wachene ni celebrate Christmas mara ngo no Christmas mani celebrate then tomorrow which is 25th. In fact money my important gianda line tomorrow which is 25th MC Marinash and the team wadwa dunjureka ma serious yes ginia Nash Arts and Theatre the Nash Arts and Theatre record LTV ko to the record yani luo trending videos asi parne gini kata LTV miluongo ni lolwe no negi kaw gino kuomwa iwinja. Goro gima important ne Kiny main 25th December. Yeah. Waromuru Blue Ridge Hotel. In fact Biurute. Blue Ridge Hotel is the only place. Bima kata kionge fare fare tuloni. In B. Bima kata kionge pesa mar donjo kise chuli get kanya dhi duoko ni. In B chul pesa. Yani baba bi kata kin gi girlfriend moero pesa. Bi what the me. Kode pesa na the me. Onena nena. In pani wuondi dong wase duko ni pesa. One serious. One joma serious. Koro in B Blue Ridge. Koro ne team no Manuel security team in pole wala. Wadhi uru bwana wadonywa ure room wa meki